Jandik duond buche siasa pachoka mano Nderitu wacho ni bedo ni en jatij piny owacho mono lap dhoge ndong ne lemo mar komishona mar IEBC ma oyangore kinde mane dayo dhoge kod aput mopuodhi matayo chenro no kotelie kod Nelson Makanda. Kaka jafo marwa Ifinya Kidilero chenro ma dayo dho jogo malero akara malaro lemo mag commissioners nodonjo odiechienge mar ariyo kawuono kendo biro dhi nyime nyaka tarik 25 mar dwe mar Ang'wen. Koi chenro mar manyo jogo mabiro kawo thuolo mag commissioners maduol matayo yiero pachoka IEBC nodonjo odiechieng' mar ariyo. Aput moyiedhi matayo chenro makamano kotelnegi kod Nelson Makanda nomondo dayo dho Ahmed Sheikh Takoi manochiwo pache kowacho ni achiel kuom gigo manomono duol mar IEBC tayo chenro meke kako winjore en pogruok e kind commissioners ahinya to motelo ne lando jaloch ma piny Kenya e yiero ma higa 2022. The 2022 election. There was two distinct verdicts. A group that was headed by a chairman, and there's another group. So, to me, this is actually a fundamental challenge for one particular board that has got a collective responsibility. So, the first thing that I see it is to build a consensus. Alamitu Guyo Jatani, maen minod governor ma Marsabit, no kete tago maliet, kidwaro mondo mi oler kaponono no make kod officers mag duol makedo gi mibadhi pachoka IEBC e kinde mane gitimo nonro e wi orak moro ma bilion 8. On the day of 24th April 2024, officers from the Ethics and Anti-Corruption Commission visited our home. The officers identified themselves and they gave me a letter addressed to His Excellency Muhammad Ali, who is my spouse. They told me to read it and acknowledge it. I was not under investigation. All I needed is to sign for the inventory in the absence of my husband. I followed them, I signed for the inventory and came back home. So for the records, I was never arrested. Korka kore, Albert Nguma manigilony mar higni 15 kaka jatich mar duol mar IEBC e rang'iny mopogore opogore olero ni bedo ni duol no osebedo maonge jakom osethiro chenro mag ndikruok mar oganda jo Kenya kaka joluto mbolo wirani apisas matayo chenro no nyaka chuo nyinge gi kogno kod jakom mar IEBC. When an officer is designated as a registration officer, they are gazetted by the commission to serve as a registration officer in the station where they are at the moment. If they move from that area, they're supposed to be gazetted as the registration officer in the new station. Now, the person who gazettes is the chairperson of the commission. Kaluwore gi chike mag aput matayo chenro no, jogo matiye apise mag piny owacho ok owinjore lar lemo makamano. Jandik duond buche siasa Nderitu kata kamano omako chungni okang' masani en mana mar dayo dhok kendo ponono ni hape olwar mochwal nyinge ne jatend piny Abiro gwetao. Your advertisement said appointment. Here, you are not appointing me. So there's a process of appointment. When it reaches that process of appointment and I qualify, then I should resign. Appointment is different from attending an interview. Because I'm a Kenyan. Because I want to ask even a public officer who is holding, and there are many who have come before you, they are holding other jobs. The rules would be applied across. So I think the question here is appointment. Chenro no mar dayo dhoji 111 madwaro thuolo mar commissioners mag duol mar IEBC biro dhi nyime nyaka tarik 25 dwe mar Ang'wen. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.